Chunya ogoyo ni Nyasaye erokamano nyadichiel kendo odiechieng' ma kawuono mayudra e Lolwe TV ka mi mondo awuo kodi jatich Nyasaye kuom wach manade ma Nyasaye ora mondo wawuoye kuom wach manade mopango otimonwa higani. Ka nyocha wan ka e kinde mokalo, Nyasaye noora kod wach moro kendo kawuono kendo ora kod wach achielno mondo adhigo nyime. Kapok adhi e wachno, nakwayi mondo ing'eya, an jatich Nyasaye Leonard Omondi mar kanisa mar God of Eternity Church, anwang'ra Nairobi ka e piny mar Dandora. Ruoth otimonwa ng'wono, otimona ng'wono mar warruok kendo Ruoth oketa mondo abed jatichne. Chunya miyo nying Nyasaye duong' ahinya kuom jatich Nyasaye ma ati boye Bishop Nation Kavod Juma mosebedo mosebedo jatenda kendo osechung' koda kendo osebedo wuora maber kabisa. Ago erokamano bende jaoda Pauline mosechung' koda kod kanisa mar God of Eternity osechung' koda mondo abed jatichne. Ruoth oora ka kawuono kod wach manadi manogombo mondo awuoye. Kanyocha an ka thuolo mokalo Ruoth noora mondo awuo no ayo gombo mondo ochak kod joge kendo nowuoyo modhi asika no kok ochako kodwa to ber mondo kita kik wadhi. Ka Musa wuoyo kod Nyasaye ni jaruoth, ka ok ibi dhi kodwa to ber mondo kik iyie mondo wawuo kata ka. Kawuono ni na ruoth ora kod wach moro mothenre kod wachno mondo awuoye. A en wach mar bolruok e lwet Nyasaye mondo Nyasaye odhi kodwa. Bolruok e lwet Nyasaye mondo Nyasaye odhi kodwa. Yiena mondo wasom kodi Muma, manyie Muma mondo kwa wuoyo to wawuoyo kuom wach Nyasaye ok wach mamara mondo nying Nyasaye nonwang' duong'. Muma mokwongo mwawuoye en Isaya 66 kar 1 kod 2. Isaya 66 1 kod 2. Muma wacho kama, Ruoth Nyasaye wacho niya, polo e koma mar duong', to piny e raten tienda. Kuom mano, ere kama dugernae ot? Koso ere kama dayueye? Gigi duto An ema achweyo, kendo an, an e wuon-gi. An Ruoth Nyasaye ema awacho kamano. Ng'at, ng'at ma biro, ma abiro konyo en ng'at mamuol, ma chunye otur, kendo matetni kawinjo wachna. Muma machielo ma Ruoth ora mondo awuoye en Luka 18 Luka 18 kar 9. Luka 18 kachakre 9 Muma wacho kama, Jom, joma ne oparo giwegi ni gin joma kare kendo mane ocha, ochayo ji mamoko duto bende Yesu nogoyo nigi ngero kama. Ji ariyo nodhi e hekalu mondo olem. Ji ariyo nodhi e hekalu mondo olem. Achiel ne en ja-Farisai to machielo ne en jasol osuru. Ja-Farisai nochung' kar kende mi olemo niya, 'A Nyasaye agoyoni erokamano nikech ok achal gi jomamoko duto ma jomecho kendo ma jo, jo, kendo ma jogang wach kendo ma joterre. To bende ok achal gi jasol osuruni. Atweyo chiemo diriyo, atweyo chiemo diriyo juma ka juma kendo achiwo achiel mar apar e gik moko duto ma anwang'o. Jasol osur to nochung' Nochung' gi chien kendo ne ok ohedhore kata mana ting'o wiye mondo orang-go polo, to no noywagore malit kowacho ni, 'A Ruoth Nyasaye kiyie kecha, an mana jarichoni, an mana jarichoni.' Eka Yesu noting'o wang'e, eka Yesu nowacho niya, 'Akonu ni ng'atni nodok nodok dal, ng'atni nodok, nodok dala ka, ka en ng'ama kare e nyim Ruoth Nyasaye moloyo ng'at machielo cha, nimar ng'at ma ting'ore malo nodwok piny, to ng'at ma dwokore piny noting' malo. Nyasachwa wagoyoni erokamano. Chunywa opaki, chunywa odendi, chunywa omiyo nyingi duong' nikech ng'wono kod hera kod kech manade misetimona odiechieng' ma kawuono mayudra e Lolwe TV ka mi mondo awuo kuom wach manadi miora. An an ka mana kaka tung' mari Nyasaye, to ka ok itiyo koda mondo wa jogi owinj wachni to ma en kayiem nono. Ma emomiyo Nyasaye abolra e mbeleni kendo Ruoth atimra nono mondo nyingi kende monwang' duong'. Kimako lweta Nyasaye kitiyo koda kaka gir tich mari, Nyasaye ti koda kuom ng'wono. Nyasaye mak lweta miya Miya teko, miya ng'wono, miya rieko ma piny ongogo mondo awuoye kuom wach manadi ma in ema imiya ok wechena. Roho Maler kaw tich sani mondo imaka kitaya mondo nying Nyasaye onwang' duong'. Agoni erokamano nikech idhi mako jawinjo, idhi mako janeno, idhi mako ng'ato ka ng'ato mondo owinj wach manadi miseorago kawuono mondo awuoye Lolwe TV ka. Erokamano kuom ng'wono, erokamano kuom hera. Chak koda kendo itiek koda ka nyingi nwang'o duong' e weche te. E hapi nying Yesu ma jawar. Amen. Chunya go erokamano jawinjo kendo janeno mara ma Ruoth miya odiechieng' ma kawuono mondo awuogo kuom wach manadi mane oorago mondo awuo kodo kodi. En thuolo makende ma Ruoth wuoyo ne en kinde mwasedonjo e higa manyien kendo Nyasachwa gombo ni e higani mar 2022 mosekelo in kod an kendo kawuono mwanere ni nyiso ni Ruoth otimoni ng'wono mar ngima kendo abe otimona ng'wono mar ngima ma emomiyo oro ka mondo wawuo. Chunya goyo ni Nyasaye erokamano momiyowa ngima kendo momiyowa ng'wono. Nasayi jawinjo mara ni kaw thuolo matin mondo iwinj ni Ruoth wacho nang'o nikech higa ochakore nitie weche ma Ruoth wuoye. Kane chik higa ochakre Ruoth nyokoro weche madongo e ngimawa kendo nya Ruoth nyolando ni ma en higa moikre mondo ogwedhgo joge, ma en higa moikre mondo oting'go joge malo, ma en higa moikre mondo omak kodo lwet joge, ma en higa ma Ruoth oa malo mondo omak kodo joge mondo oting' malo mondo nyinge kende emonwang' duong'. Kok ng'ato makre mana gi Nyasaye to en kayiem nono. Kok Nyasaye mobedo jakor ng'ato to en kayiem nono e gimoro amora ma ng'ato manyo. Wa wachni wach ma Nyasaye wacho kendo owacho ka Nyasaye to gima osewacho ng'ama dolok onge. Ni Nyasaye wuoyo malong'o ni tekone kende miborone, nyalone kende miborone, en kende ma gima obiro wacho biro timore. Ng'ato nyalo bedo gi chenro maber, mak mana ka Nyasaye kobedo gi chenro kuome mawacho ni chenro mar dhano to ng'ama miyo gik moko chopo kare en mana Nyasaye. Omiyo adwaro ni mondo awuo kodi owadwa ma higa ochakore kendo in kod chenro maber. In nyaminwa ma higa ochakore to nitie weche michano. In owadwa nyathiwa ma higa ochakore to nitie weche midwaro ni mondo ne mondo itim. Kok mana Nyasaye emomiyo emobedo jakori to chenrono en kayiem nono. Ma emomiyo Ruoth ora kaka wuono mondo awuo kodi ne en higa mogombo ni mondo one ka in kaka nyathine idhi maber. E Muma mwasomo e kitabu mar Isaya 66 kare 1 kod 2, Muma wuoyo malong'o niya, Nyasaye wacho ni en Nyasaye, en Ruoth Nyasaye ma owacho ni odakie polo kome ni e polo malo to tiende ni e piny. To piny ka mwandu duto, gik moko duto, gik moko duto manie piny gin mage. Onge gimoro amora, onge mwandu moro amora, onge gimo teko moro amora, onge geno moro amora ma ng'ato ang'ata osebedo kodo mak mana ma Nyasaye kende emosechiwo. Onge gima ng'ato nigo, onge rieko ma ng'ato nigo, onge somo ma ng'ato nigo, onge gimoro amora man kuoma kata man kuomi, in janeno kata jawinjo mara, mak mana mak mana ma Nyasaye emoketo. Koro gima ng'ato dang' sungre kodo onge, gima ng'ato dang' ting're kodo malo onge, gin gik moko duto mag Nyasaye. Nyasaye okwongo onyiso kaka ong'ama lich, kaka ong'ama ochweyo gik moko te, kaka gimoro amora ma wan go, ma in go kata ma an go en mana mare. Onge gimoro ma dang' ng'ato ting're go malo no mata timre kuom tekona, ma otimre kuom nyalona, ma otimre nikech somba, ma otimre nikech ng'o. Okwongo onyisowa no onge gimoro amora ma en ma, ma, mar, ma, marwa. Gin gik moko duto ma gin mage. Ma emomiyo Muma ma Nyasaye ora wuoye kodwa kawuono, oae to chako penjo na en ang'o? En ot man ma ng'ato dang' gerne ma dobedie nikech ka polo to ema kome nitie to tiende ema onyono piny ka. Mano nyiso ni gik moko duto nie tekone. Obetie polo to nyono piny. Okwongo nyisowa kaka ong'ama lich, okwongo nyisowa kaka gik moko duto ma wan go gin mana mage. Muma dhi nyime kawacho ni Nyasaye no Nyasaye mawuoyono owacho ni ng'at mabiro konyo en ng'at mamuol kendo ng'ama chunye otur kendo ng'at ma tetni kawinjo wachna. Mano e ng'ama Nyasaye biro konyo. Wasedonjo higa manyien mondo Nyasaye okonywa. Osiepna ng'am gima wadwaro en kony mar Nyasaye. Gima onego ng'ato ang'ato kuomwa ng'e ni Nyasaye kende ema nyalo konyowa nikech onge gima wan go ma ok mak mana en mochweyo. Onge gima waloso mwaloso gi tekowa. Onge rieko moro amora mwa wan go ma marwa. Nyasaye wacho ni gik ng'at mabiro konyo, ng'ama oikre mondo oting' malo, ng'ama oikre mondo omak lwete, ng'ama oikre mondo one gwethne, ng'ama oikore mondo omak lwete, en jalno mabiro, en jalno ma chunye otur, en jalno ma chunye ma chunye oluoro Nyasaye, en jalno ma koneno ng'wono ma Nyasaye otimone to wacho ni ma ok an, ok en ng'ama sungore, ok en ng'ama ting'ore, ok en ng'ama ng'ama neno mondo odewe nikech ang'o? Onge gima en go mak mana gima Nyasaye emoketo kuome. Nyasaye ora kawuono ni mondo awuo kod joge ni jogo mobiro konyo, jogo mobiro ting'o malo, jogo mobiro mako lwetgi, jogo mobiro mobiro mako mondo mondo ne tekone, jogo mobiro mako mondo ne lochne, jogo mobiro mako gin joma obolore, gin joma oneno oyie ni onge gimoro amora maber manie ngimagi, gin joma otamre sunga, gin joma ting're malo, gin joma onge kod chuny mar kuoth, joma kowuok kuom jowadgi. Magi e joma Ruoth oora mondo awuo kawuono, no magi e joma oikre mondo okony higani, joma obolore, joma owacho ni gin to Nyasaye nokende, joma otur ma wacho ni an kok Nyasaye in ema imako lweta e higa mar 2022 ni tang'e no ok anyal. Nyasaye kend mara kok in ema ibetie tang'e no ok anyal. Nyasaye manyo jal moro motur odiechieng' ma kawuono. Mano e wach ma Ruoth ora go kodo ka mondo awuoye. Mano e wach ma Ruoth ora ma kata wach mana dakika ariyo, to wach ma Ruoth ora mondo awach ni Nyasaye wacho niya, nomanyo ng'at moro ma doting' malo joma obiro konyo gin joma muol, joma obiro konyo gin joma chunygi otur, joma obiro konyo gin joma tetni ka giwinjo wach Nyasaye. Magi e joma obiro konyo, joma biro neno no ok en tekogi, ok en riekogi, ok en ng'eyogi, ok en sombgi. Jogo ema Ruoth wacho no biro konyo. Oikre mondo okony ng'at moro, ok oikre mondo okony nyako matin, oikre mondo okony jaduong' moti, oikre mondo okony wuoyi matin, oikre mondo okony ng'ama osomo, oikre mondo okony ng'ama ok osomo, oikore mondo omak lwet joge, mak mana ni joma biro konyo nitie chik. Nyasaye dwaro ni mondo odwang' jok moko ma chunygi otur, onwang' jok moko mamuol, onwang' jomoko ma chunygi otur, joma obolore, joma kanie nyime to tetni, joma neno ka gimoro amora man kuomgi ok en tekogi, en ng'wono mar Nyasaye. Mano e wach ma Ruoth ora go mondo awach ni higani oikore konyo ji, to ok mana joma otur e lwete, mana joma ondurore e lwete, mana joma otur mawacho na an ngimana kok Nyasaye in ema imako lweta, to adiera nwang'o ka ok anyal. Nyasaye kok in michung' koda, to wach mafwenyo kendo mang'eyo en ni ok anyal. Owuoyo wachne moora mondo awuoye. No Nyasaye dwaro joma obolore e lwete. Nyasaye dwaro joma kang'iyo ngimagi to wacho ne Ruoth kama chopeni ok en tekona. Nyasaye kama chopeni ok en en an, en ng'wono ma mari. Kama chopeni en in ema isemako lweta. Kama chopeni kok mana in Nyasaye, to kama dhiye bende kok mana in, to en kayiem nono. Mano e wach ma Ruoth orago osiepna mondo wawuoyo odiechieng' ma kawuono. Mano e wach ma Ruoth ora mondo iwinj kapok ichako odiechieng', kapok idhi wach moro amora. No Ruoth dwaro ng'at moro ma chunye obolore. Ruoth dwaro ng'at moro ma chunye otur. Ruoth dwaro ng'at moro ma wacho ni yaye, afwenyo ni gi tekona an to ok anyal. Ng'ano ok bi kawo thuolo mare. Ng'ama biro wuoyo kuom ng'ama chielo en ng'ama neno ka en to onyalo. E Muma mwasomo e kitabu mar, uh, mar, mar Luka Injili, Muma wuoyo malong'o niya, Muma mwasomo e Luka Injili, ne nitie ji ariyo. Yesu wuon wuoyi wachni. Yesu wuon wuoyi wachni. Yesu wuon wuoyi wachni kowacho kama, ni joma ne, joma ne paro giwegi ni gin joma kare kendo mane ochayo ji mamoko moko duto bende Yesu nogoyo nigi ngero kawacho kama, ni ji ariyo, Jafarisayo. Jafarisayo en ng'ama ong'e kaka ng'ama ong'eyo Nyasaye. En ng'ama ong'e kaka ng'ama neno ni otimo maber. En ng'ama ong'e kaka ng'ama neno ni gima otimono osetimo maber moloyo ji te. En ng'ama neno no en gama kare e nyim Nyasaye. Chunye ema nyise no en kare, to adiera ber en kare. Mowacho ni Jafarisai ni ne timo maber. Jafarisai ni owacho ni an Ruoth Nyasaye. Mowacho ni kane gidhi odhi e hekalu to ja jasol osuru be odhi e hekalu. Koro gin e nyim Nyasaye, ng'ato ang'ato dwaro Nyasaye. To jasol osuru nochung' kod chien, en noluor, en ne en kod kibaji, en ne en kod ne ne ok onyal kata ng'iyo malo, en kata kane ji ng'icho to ne ok onyal ng'iyo malo. To ja-Farisai to donjo e hekalu mar Nyasaye ka en jachir kabisa, en ong'iyo malo, jachir, en gadiera kod ngimane, en kod adiera kod gik motimo, en kod adiera ni gik mosetimo beyo. To go chonge piny to Nyasaye en Ruoth agoyoni erokamano. An alami pile. An atweyo chiemo diriyo e wik. An akonyo jomodhier. An agolo achiel mar apar. An ok atim ok aterra. An ok atim marach. Jowete an jatich Nyasaye ok an ka mondo achwak richo. Ok an ka mondo asapot ng'at moro matimo richo. To wach ma Ruoth ne ora en ng'ano matimo richo mondo obolore. To kata ng'ama osebedo matimo maber, ayie ni ja-Farisai ni gik ma notimo ne beyo. Ayie ni ja-Farisai ni gik ma nosetimo kata nyim Nyasaye ne beyo. To nonego med bedo mobolore. Ok nonego okwan gik mosetimo mabeyo kendo ne ka en ng'ama kare. Ng'en ka ng'ato neno ka en ng'ama kare, en owuon ema oneno ne en ng'ama kare. Nyasaye dwaro ni ng'ama kare no omed timo maber. Ok onego ting're malo ni an asetimo maber. Mano e wach ma Ruoth ora mondo awuoye. Muma wacho ni ja-Farisai kodonjo e hekalu to ting'ore malo, owacho ni an to asetimo maber, an asebedo kalamo, asebedo katweyo chiemo. Adiera ma wacho ni gima ng'ani osetimo ber, osebedo kolamo, osebedo kotweyo chiemo, osebedo kokoterore, osebedo to kwen no, an ok achal kaka jasol osuru cha. Haleluya! Chunya miyo nying Nyasaye noduong' nyadichiel kendo, nikech Nyasaye no mooro akan-go odwa ni mondo wafweny ni nitie kama odwa ni wadhiye, odwa ni mondo wafweny ni nitie gima odwa ni watim, odwa ni mondo wafweny ni nitie lokruok ma onego wabed kodo e higani. Ma emomiyo owuoyo kama, ka ja-Farisai odonjo e, e mbele Nyasaye to ja, jasol osuru be odonjo e mbele Nyasaye. Muma wacho jasol osuru ne ok nyal kata ng'iyo malo. Jasol osuru ne nodhi koluor, nochung' chien chien to odhi obolre kamo ikona moro en kata mbele mar hekalu ok nodhi madhabahu en nobedo nwang'o mana kona moro chien ka emobetie chien to bolore to bolo to wacho ni ruoth wach mang'eyo an na an an jaricho wach mang'eyo ni gik masetimo gin gik mok mori wach mang'eyo ni gik masetimo gin gik mok mi nyingi duong' wach mang'eyo nyasaye ni ngimana kok in emikecha to ng'ama dikecha onge wach mang'eyo nyasaye ni kok iwena richona ng'ama duwena richo aongo go man asetimo richo wach ma an ang'eyo na an to asetimo richo wach ma an ang'eyo na an to asetimo marach e mbeleni muma wuoyo malong'o niya ni nyasaye no Yesu wacho malong'o ni wach mong'eyo kaka Yesu, wach mong'eyo kaka jang'ad bura, wach mong'eyo kaka kaka ng'ama obet ikom ikom duong', wach mong'eyo kaka ng'ama ng'ama kome nie polo to tiende nie piny, wach mong'eyo ni jal cha nodokie dala ka en ng'ama long'o e nyim Nyasaye moloyo ja-Farisai mane en ng'ama kare to ok olokore. Nyasaye gombo kawuono jawinjo kendo janeno mara ni ndi isebedo kitimo maber to gombo neno kimedo lokori, imedo timori nono, imedo manyo Nyasaye no, imedo timori nono e nyim Nyasaye, imedo timori nono kimanyo Nyasaye. Ok iyie ni in ng'ama kare, ndi isetimo maber, Nyasaye e jang'ad bura, ndi isetimo maber, Nyasaye oseneno, ndi isetimo maber, Nyasaye osebedo jakori. Owuoyo kowacho ni wach mang'eyo ni ji ariyogi ndiyo jafarisai nosetimo maber ok odag mak mana ni chuny ma jafarisai ne en go chunyno ema nyasaye ng'iyo chuny ma in kodo chunyno nyasaye ng'iyo chuny ma jafarisai oseloso oloso chuny moro ne en ng'ama kare moloyo jafarisai osiepna wach ma nyasaye ora ni wek bedo ng'ama oloyo ng'ato ok ong'ad bura e kindi kod ng'ato ong'ad bura e kindi e kod en en e jang'ad bura Onge kama Nyasaye dwaro ni wapimre gi jomoko. Ng'ama japimre gi jomoko en ng'ama nigi chuny sunga. Ng'ama japimre gi jomoko en ng'ama jakuoth. Ng'ama japimre gi jomoko en ng'ama jating'ore. En ng'ama jang'ayi. Nyasaye ok ohero ng'ama jating'ore. Nyasaye ok ohero ng'ama jang'ayi. Nyasaye wacho Jakobo 4:10. I Jakobo 4:10. Nyasaye wuoyo malong'o ne en Nyasaye ma ting'o ma, ma ting'o joma obolore. Oting'o jogo mobolore emoting'o malo, jomobolore oting'o malo, jomodok piny. To jogo moting'ore malo to en kod teko, en kod ng'wono, en kod wich gik moko te. Ka ochako to kwongo kwanonwa ni kome nie polo to kare to tiende nie piny. Onge gimoro amora manie piny ka, onge gimoro amora madwaro, onge gimoro midwaro mak mana ma Nyasaye. Koro ok ohero joma otimore nade? Joma ting'ore malo. En Nyasaye, owacho Jakoba abiriyo ang'wen apar ni en Nyasaye mating'o joma obolore malo. Mano e tichne. Ja, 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 jasol osuru ema nowuok e hekalu kanyo koseting'o owacho ni jalno odoki dala ka en ng'ama koro owinjore bet kode e kom duong' en ng'ama koro owinjore nikech ang'o obolore nyasaye manyo kawuono osiepna nyaminwa nyathiwa wek ng'iyo gima in kawuono wek ng'iyo ber mari kawuono wek ng'iyo nyaloni kawuono wek ng'iyo sombi kawuono nyasaye gombo mondo oneni nugu sombino odwa neno kibolri mondo oting'i malo moloyo nyasaye gombo neno kawuono kod riekonino gik misetimo wayie kendo wang'eyo en adier ni isekonyo ji mang'eny to nyasaye gombo mondo oting'i malo yo migombo mondo oting'go ma owacho kama ne en oting'o malo jogo mobolore ka gitiyo en oting'o malo jogo mobolore ka timo maber en oting'o malo jogo mobolore kata ka gima gisetimo miyo nying nyasaye duong' to odwoko piny bende odwoko piny mano ok mano ok oweni jachien en owuon ema otimo mano odwoko piny jogo mating'ore malo jogo mok oneno gik mabeyo ma nyasaye otimonigi jogo ma pa, nyalo pakore jogo ja, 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 ja farisai cha nowuok e hekalu kosedwoko piny nikech ang'o oseting'o ng'ama ni piny malo to dwoke en piny nikech ang'o lembe ne rach nong'awe jang'ayi nojasunga noja ng'ama chunye ni kod sunga nyasaye ok oyie mondo owe ng'at moro amora mondo osungre mbelene nyasaye ok oyie mondo owe ng'at moro amora okaw duong' mok mare nyasaye ok oyie mondo owe ng'at moro amora nyasaye wacho kama e weche mag ndalo 17 14 mar ariyo weche mag ndalo mar ariyo 7 14 ni ka joga miluongo kod nyinga Osiepna in nyathi Nyasaye miluongo gi nying Nyasaye. Nyathiwa in nyathi Nyasaye miluongo kod nying Nyasaye. Owacho ni ka joga miluongo kod nyinga obolore ma gilama ma giweyo timbegi mamono to an Ruoth Nyasaye nalor piny kendo nakechgi. An Ruoth Nyasaye ema aloro piny. Kara wadwa wach manyalo miyo Ruoth lor piny en ka ng'ato ng'ata obolore molame. Ng'at ma obiro miyo luor owacho ni obiro lor piny kendo nokech joge kendo nochang pinygi. Jowetewa wagombo mondo Nyasaye obed jachang ma pinywa e higani ma 2022 e higa mwantieni e higa manyienni Nyasaye kende ema nyalo kechowa, Nyasaye kende ema nyalo chango pinywa, Nyasaye kende ema nyalo mako lwetwa. To wacho malong'o ni ka joga miluongo kod nyinga, jawinjo mara in nyathi Nyasaye, ka joga miluongo kod nyinga, jawinjo nyaneno mara in nyathi Nyasaye, ka joga miluongo kod nyinga obolore, jogo odok piny, jogo oweyo gik ma gisetimo mabeyo ma giduogo piny, ka gilamo Nyasaye, ok giduogo aduoga piny, ka gikwayo richo moro amora ma gisetimo. Ng'ano obolore moduogo piny mokwayo richo, Nyasaye okeche. Nyasaye wacho ni koneno ng'at ainano, gima biro miyo Nyasaye lor piny en noneno ng'at moro ma neno ka dhi maber, to neno ka ok nitie weche moko ma ok osedhi maber e ngimane, kata kodok kono ayo dhi marach, to yie dok piny mowach ni makosa mara, Ruoth yie mondo ikecha, Ruoth yie mondo ibed jakora, Ruoth yie mondo iwena richona, weche masewacho mag oyuma, weche masewacho mag fuwo, weche masewacho mag kia, yie mondo iwena. Nyasaye manyo ng'ato eno kawuono, ng'ano Nyasaye dwa mondo otigo, ng'ano Nyasaye dwa mondo oting' malo, ng'ano Nyasaye dwa mondo omak lwete. Muma moro wuoyo malong'o be jong'ad bura auchiel chakre kare abiriyo kanyo. Muma wuoyo chakre achiel to nyaka abiriyo. Muma wuoyo malong'o kanyo jong'ad bura auchiel. Muma nyiso malong'o niya, ni Nyasaye ni jo-Israel piny mogen, piny mogen, piny Nyasaye, piny ma ruoth koneno to ruoth, ruoth wacho ni mano chunya, piny mogen. E kinde moro ne gijwang'ore, e kinde moro ne gitimo richabal, e kinde moro ne gitimo ka ok gidewo, e kinde moro ne giwuotho ka ok gidewo. To Muma wuoyo malong'o niya, ni kaka ne giwuotho ma ok gidewono, kane Nyasaye oneno kamano, noweyo jo-Midian lwetgi nobedo kuomgi kendo nosandogi maber. To maka ni Muma wuoyo malong'o ni kane giywak ne Nyasaye to Nyasaye nokechogi. Kane giywak ne Nyasaye, kane Nyasaye manyo jalno manyalo dok piny, matwe ting'ruok, mawe richo, madog piny, jalno Nyasaye manyo mondo nying Nyasaye onwang' duong'. Nyasaye manyo ng'at moro manyalo miyo nyinge duong'. Omiyo odiechieng' ma kawuononi adwa mondo alam Nyasaye kod ng'ato ang'ata mochiko ite mowinjo wachni, ng'ato ang'ata kata kodoko nitie gik masandi. Nyasaye wacho ni jo-Israel ne en piny mogen, to ne gitimo richo, ne sunga omakogi, ne ting'ruok omakogi, ne ng'eyo omakogi, ne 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 kuoth odonjo kuomgi, ne giting'ore malo ma gibedo kod chuny moro ni gin e jomogen, gin e jomong'eyo te, gin e gin joma Nyasaye dak jwang'. Muma wacho ni Nyasaye noweyogi ma jo-Israel lwet jo-Midian nodak kuomgi, jo-Midian nosandogi, jo-Midian nodwokogi piny, jo-Midian nothirogi. Nikech ang'o? Ne gijwang'o Nyasaye, ne giting'ore malo, ne gidonjo e weche moko mok omi nying Nyasaye duong'. Ma emomiyo adwaro mondo alam kodi owadwa kiwinja kichako higa ni Nyasaye onego mak lweti, to odwaro ng'ama obolore, odwaro ng'ama oyie dok piny, odwaro ng'ama okwere kata kisetimo maber to kabi abiro endelea timo maber. Nyasaye mondo mi chuny ma bolruok, Nyasaye mondo mi chuny manade mamiyo nyinge duong', Nyasaye mondo mi chuny mar mar bedo no timri nono kata kodoko ni isetimo maber machal nadi. Ok odwa ng'ama ting'ore, ok odwa ng'ama pakore, ok odwa ng'ama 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 timo weche moko ma ok mi nyinge duong'. Nyasaye noora kawuono mondo awach ni kichako higa to ne ibiro nene, ibiro nene e ngimani, ibiro neno kolochoni, obiro nene to mana kibolori, mana kitimri nono e lwete, mana kiwe weche maricho, iwe richo, iwe iwe sunga, iwe ting'ri malo, itamri kuotho. Ng'ama kuotho en ng'ama nyiso ni en otimo maber to ng'ama chielo timo marach. Nyiso ni opimore, onwang'o ni an gi kora to aber molo ng'ane. Nyasaye kodwa ni bed maber molo ng'ato. Nyasaye kodwa ni bed maber, onego ibed maber molo richo. To kuoth en richo, sunga en richo, gimoro amora mitimo en richo. Ma e wach ma Ruoth orago ni mondo anyis jawinjo kendo janeno mara ni e odiechieng' ngimane odwa mondo oting'wa malo to omanyo joma obolore, odwaro joma oyie mondo olame, joma biro kwayo richogi, joma biro neno ni gin gin joricho, joma biro neno ni gin joma kare, joma biro wacho ni ruka biro timore kaka jasol osuru notimore. Nowacho Ruoth wach mang'eyo ni an an jaricho, kok ikecha ng'ama dikecha onge, kok imako lweta ng'ama dimak lweta onge. Jalni ma Ruoth dwaro mondo oting' malo, adwa ni kama intieno, adwa mondo alam kodi Nyasaye. Maka maka TV mari, maka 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 gin gaga chonge piny, uma uma wiye piny nyadhi Nyasaye. Ka ni iwinja kendo Ruoth oora mondo awuo kodi, ma e wach ma Ruoth ne miya. Nomanyo joma obolore, omanyo joma odok piny, omanyo jogo mabiro miyo nyinge duong'. Mano e ng'ama dwa lamo kawuono e dwe mwachake higani. En dwe monego walam Nyasaye, en dwe monego wamany Nyasaye, en dwe monego nying Nyasaye nwang' duong', nikech nying Nyasaye ne tekowa, nying Nyasaye ne genowa, nying Nyasaye ne lochwa. Gaga chonge piny, tinga tinga badi malo mondo isare ni lwet Nyasaye manyalo timoni maber, manyalo mi kwe, manyalo mi ng'wono, manyalo mi loch, Nyasaye manyalo chung' kodi, Nyasaye manyalo kechi, Nyasaye manyalo weni richoni. An an mana tung'o mare, to ng'ama weno dhano richo en Nyasaye no kende. Adwa mondo walam kod Nyasaye mondo nying Nyasaye onwang' duong'. Jogo wagoni erokamano. Mama nogo chonge piny, nyako ma jaber nogo chonge piny, wuoyi ma ratego nogo chonge piny, josunga go jogo chonge piny. Ng'ato ang'ata mane owinji Nyasaye oyie loko chunye. Chuny dhano in ema ing'eyo kendo in kende ema inyalo loko. In mane iora mondo anyisgi ni ibiro ting'o malo mana jogo mabiro kuomi kobolore, jogo mamuol, jogo mabiro kuomi ka kirni, jogo ma kong neni to wacho ni kama gichope en in. Ruoth mak lwetgi, Ruoth go chung' kodgi. Nyasaye gin ma giring gigoni gichonge piny, mak te migi ng'uono, migi kech Nyasaye, wenigi richogi mana ka niwen jasol osur ka nowuok e hekalu mari to wacho malo, iwacho malong'o ni jalo nodok e dala ka en ng'ama kare. We gidogi e dala Nyasaye, we gidogi e shughuligi ka koro gin joma kare mondo nyingi onwang' duong'. Nyasaye ma jawen ji richogi, Nyasaye ma jalok chuny ji, Nyasaye ma jalok pach ji, lok pach jawinjo kod janeno maga duto mondo nyingi onwang' duong'. Agoni erokamano nikech ng'ato wuok e chonge, ng'ato golo we chako shughuline koseneno tekoni. In Nyasaye ma japidh kodhi, pidh kodhino kuomgi mondo gilok chunygi kod pachgi mondo nyingi onwang' duong'. Ang'eyi kaka japur mokwongo, Nyasaye pidh kodhi makende kuomgi mondo nyingi onwang' duong'. Agoni erokamano nikech e ngimana Ruoth, ago erokamano nikech minwa ma minwa kanie piny ma Ugenya Masiro Ramunde e gweng' mar Agoro kanyo Ruoth iseumo gweng'wano, amako gweng'wano Nyasaye kod remb Yesu sani. Ruoth um piny mar gweng' Agoro mondo nyingi onwang' duong'. Jehova agoni erokamano nikech jatich bishop mar matiyogo Bishop Kavod Juma, ago erokamano nikech nyakewa Nyasaye Emily Atieno e piny ma Port Victoria, make kod teko makende kimiye chuny mar bolruok kendo kichung' kode. Jehova agoni erokamano nikech kanisa mar God of Eternity e piny mar Dandora, mak jotichni chung' kodgi Nyasaye. Erokamano nikech Ayugi, Alois kano Yugis, erokamano Nyasaye nikech Jagero kan mun horoni, erokamano nikech Richard kane e piny mar Bomala. Jehova mak gi te mondo nyingi onwang' duong'. Agoni erokamano japuonj nikech ng'wono kod hera mari. Achiwo Lolwe TV ni e lweti Nyasaye. Nyasaye ma jakech, Nyasaye ma jachung' kod joge, mak Lolwe TV. Nyasaye chung' kod CEO mag kambini, jotich duto, mak Nico Kelo, mak Josephat Nyasaye gi jotich te, migi ng'wono kod teko, migi ng'wono mar tubendelea kod tich makende mane iseluongo nigi ka mondo nyingi onwang' duong'. We kambini Nyasaye omi nyingi duong' e weche te. Ayalamo Nyasaye ni joyalo duto mag Lolwe TV ka, par Nerea Nyasaye e kinde machalo kama, par Sam Sam Nyasaye e kinde machalo kama, par Maroche Nyasaye e kinde machalo kama, par Ayub Nyasaye e kinde machalo kama, par Odindo Nyasaye e kinde machalo kama. Nyasaye jotijeni duto mwayalo yalo ka, Nyasaye tomnegi ng'uono mondo nyingi onwang' duong'. Erokamano Nyasaye nikech jotich te mag Lolwe TV dhi ting'o malo ka nyingi nwang'o duong'. Wagoni erokamano e ha piny Ngeso ma jawar. Chunya goni Nyasaye erokamano. Jawinjo kendo janeno mara, Nyasaye nomiya ng'uono odiochieng' ma kawuono mondo akel wachne mar bolruok. To mano e wach masekelo. Chunya goni erokamano kuom kawo thuolo mari makende mondo iwinj wach manadi mane Ruoth ora. Agomor chunya goni erokamano. Ka in kod wach moro migombo mondo amiyi direction, igombo mondo alamie kodi Nyasaye, igombo mondo achung'ie kodi, to namba na en 0722 11 57 14, 0722 11 57 14 kata 0733 73 60 40, 0733 73 60 40 en piny screen ka kawa kawa namba na gona sim mondo walam kodi Nyasaye mondo nying Nyasaye onwang' duong', kata ibi kanisa Dandora mondo wakonyre kodi. Kok kamano to agoni Nyasaye erokamano. Shalom, shalom, shalom. Iluonge ni Nyasaye ma jang'wono, osiepwa Jehova.